Janeno Malolwe TV, agero ni rio maber kamora mora ma intiere, wan bende wasichope studio kaindi. Kaka pile, ma en chenro mar ngima mwandu kumwago mbekni goeko mag tuoche ma inyo ngimawa, mama yowa kwe kendo mamiyo kwanyal kata mana chiemo. Odiochieng' ma kawuono wan e studio kaindi kod jalony wadhi go mbaka kotenre koda gima dhombogo deno ni postpartum depression kata kelo kigidholuo nyalo wacho ni achiedh nade ma joma mine goeko kadhe tok nyuol. Luonga ni Ruth Ochungo, amiyo daktari thuolo makende mondo ibe wach nyinge gino motimo gi kama owuoke. Machiegni studio. Erokamano Ruth. Yes. Kuom luonga kawuono. An nyinga na Steve Odhiambo Juma. An daktari matiyo e nying mong'ere ni Russia, Jaramogi Oginga Teaching and Referral. Kor kuom jok mamine e yor konyruok. Yeah. Kamano. Kanyo itimango. Koro Russia kata Jaramogi watime wakonyo mine mobiro gi yo mar nyuol. Wakonyo mine man gi tabu mopogore koponi ng'ato nigi complication e yor nyuol, timo ni operation, ka oponi nitie tuoche mopogore meke joma mine. Manyiso ni e yo machuok gidonagi in laktar kata juoga mag joma mine. Babet atiyo e yor joma mine. Yes. Luongo ni obstetrics and gynecology. Okay. To I'm based Jaramogi Oginga Teaching and Referral. Yes. Hospital. Yes. Kamano. Erokamano studio wakae. Warwakini machiegni studio wakaendi. Kendo aduku ni erokamano kuom kawo thuolo ni makende mondo mi chopi. Ka wachikore gimoda go mbaka. Mawadeno ni postpartum depression. Kata achiedh nade no endo ma ng'ama miyo nyalo kadhe tok nyuol. Kado ni mondo mi janeno mar Lolwe TV kata onagi manena gi lakseche gendi oyude ng'eyo ni postpartum depression nindi en ang'o? Mokwongo nitie weche ariyo. Yes. Nitie postpartum depression gi postpartum blues. Postpartum depression en achiedh nade ma mine yudo bang' nyuol. To en e kiwango modhi saidi, opogore gi blues. Postpartum blues yudo kaka odiochienge ariyo kata adek bang' miyo kosenyuol to winjo kool, en gi kibaji, okuyo kendo nyathi mane onyuolo cha be koro ok kelne mor manoparo cha. But en orumo piyo bang' ndalo manok 2 to 3 days to yudo ka koro ngufu ne oruduogo kendo mor ne duogo mochako hero nyathi. To postpartum depression to yudo ka en the severe form. Mang'a miyo kosenyuol to kibaji cha iyudo ko ochako pinyo to nyathini dhi chamango, chunye gore ni to nyathi makoro biro ni wuon gi bohere, nyathi makoro biro ni lawo dhi yudo kure. Tiyudo ka en gi kuyo e chunye. Kawaida wa expect ni ng'ato konyuol to jimor. To ng'ama nigi postpartum depression iyudo ka en gi kuyo. To koro depression pogore gi blues nikech depression odhi mang'eny. Yudo ka ng'ato bang' higa achiel pod okuyo. Nyathi dongo to pod min gi nigi tashwishi. En gi ng'at ma lite chunye, en maybe nyathini no ichne nobiro koko upangi. Ong'iyo ni to kata fine dhi wuok kure. Koro gik ma kamago. Koro depression ni en severe form ma koko thiedhe tiyudo ko nyakelo ne miyo tabu. Mane gima kela penjo machielo ni to iselere maber gima en kuyo go endo lit go eko manyinga mamiyo kadhe tok kosenyuol. Ere kaka abiro fwenyo ni jaoda awachi ni an ng'ama dichuo kaka in. Ere kinyalo fwenyo ni koro jaoda endo chal ka gima entiere gi postpartum depression? Iyudo nitie waluongo ni signs kata symptoms mar ng'a nigi postpartum depression. Mokwongo yudo ka ng'a miyo ywak mang'eny. Oae e labor room oa kar nyuol to bedo discharge maber, nyathi ngima, trineno koonge mor e chunye. Kendo gik manotimo komoro ok more kendo. Yudo ka chiemo ok odwa chiemo, nindo en ng'ama ok dwa nindo, onge en ng'ama gotieno yudo koko nindi. Olinga beta beta moro bedo rapeny. To en ng'a dende onyosore onge ngu. Gik manotimo kero be ok more. Kineno signs go ting'e ni ng'ani nya bedo depressed. Kata ka ji temo wuoyo kode to ok more, ji okelo ne zawadi, ng'ane nonyuol wadhi wanenya. Tino ka miyo to
okomor be kaka notanga mana gi ji odhi kata chiro odhi kata timo gigene okodwa wuotho kodwa riwore gi ji kuma ji nitie bende o avoid miyudo kamano ng'at ma nyiso signs mano ka ng'adi chuo kata ng'ami ng'eyo ng'ama nigi tambugu tinyalo reach out mondo mi konye kele hospital ng'iye mos. Pokwa gi kar thieth ang'eni kati kanyang no goyo mbaka insa to gini bende giminyalo thiedhi. Postpartum depression nyalo kawo thuolo maromo nade kuom ng'ama miyo mokonyore? Kawaida iyudo ka nitie kit joma mine ma oyudo saidi. Mokwongo iyudo ka jok ma mine ma ndalo gi pod piny iyudo ka ng'ato below 20 years ka ng'ato yudo nyathi tiyudo ka gin gi kibaji mang'eny seche moko pod odak gi janyuolne kama tiyudo ka e atamalo maduong' orumo piyo within 2 weeks to ose adjust moduogo normal life mare dhi mbele to jok moko iyudo ko nyabudho mokaw kata 1 year mabe jomoko mane nyabedo mwanzo margi mar yudo tuo miluongo ni depression koro ok en postpartum koro beda depression kodhi mang'eny okalo higa iyudo ka the second year pod gini nitie. Yes. Manyiso ni en gima koko geng to samoro nyalo kelo rach ne ng'ama miyo. Mana diere. Gin yore mage migeng'o godo postpartum depression? Kapok adhi e yore, anyanyisi gik makele sana. Mokwongo iyudo ka ng'ama miyo pek. To nitie dende hormones makonyo e pregnancy. Goro iyudo ka ng'ama den miyo kama opek to dende lokore. Iyudo ka dende lokore to in preparation mar nyathi kobiro to yud chak gik maka. Koro samo nyuol tiyudo ka hormones estrogen gi progesterone ng'adore sharply. Del koro produce gi. That bedo gi effect iyudo ka that withdrawal effect miyo ng'ani bedo gi tuo mar depression no. Onya bedo gi dhut olo, onya bedo gi kibaje. Mar ariyo social factors. Iyudo ka mai kata nyathi school. Kata ka en ng'ama miyo to ne gisenjore gi wuon pargi ni wan wanyuolo nyithindo 2 to chako kelo mar 4 3. Tiyudo ka koro okian to nyathi mar 3 ni en ngima ne dhi bedo na kata iyudo ka ng'ato nyuol ka osebudho kuom muda kapok onyuol. Mago social factors gik ma ji oningo wuoye manyalo miyo chuny miyo kibaji. Ka ng'ato oseyudo postpartum depression dese ni nyathi mokwongo nyathi mar 2 pod en gi risk mar yude. Tiyudo ni e Kenya kae achiel kuom 7 mar mine ma nyuol end up yudo gi postpartum depression. Koro kokwa bedo on the lookout to iyudo ka ng'eny joma mine bedo gi tabu ni top of range. Koro en gima ni kata kawuono mine 7 monyuol achiel kuom gi nitiere achiel ni at high risk yudo achiedh nade kendo end up ni koko thiedhi to nyalo hinyore kata nyathi bende nyalo hinyore. Aya koro duoga ne kaka koro inyalo geng'e. Kigeng'e mokwongo wachako e community level. Ng'ama miyo kata ng'anya koyudo ich iyudo ka obedo gi stress. Community nyalo konyowa kae ni wamiye support. Seche ma ng'ama miyo bed matin mosenyuom oyudo obedo mapek ok seche mo achako blame. Yudo ka adiri mantik yudo nyathi mar school koyudo HTB yudo jonyuol ne yo mara nyichi ng'eny mang'eny kata ng'at mane konye gi fine no be koro withdraw support. Koro mage social stress ama wanyalo ge to seche ma nitie social support, financial support. Nyathi samo nyuolo dwaro pampers, odwaro kata ka napkin, odwaro lewni. Ka en ng'ama lwete is dada. Sadi tuoli sapki go. Sadi en diaper. Yes. Koro that financial support be nyaka bedi. Then I am mostly social support. In terms of hormones ka withdrawal effect macha koro kobedo to en gima rumo piyo nikech del biro duogo adjust. Geng'ne maduong' sana en support. Bit e social seche gima wabedo machiegni kode wakonye. Ok ni ng'amiyo oae od nyuol to kinyo dhi e
nyathi cha koro dong miye paro, obedo gi chuny malit, obedo gi kuyo, obedo gi kibaji mang'eny ma nyalo end up ni depression. Janeno Moloyo TV, iwinjo mana gi iti. Mae en achiel kuom chandruok ma joma mine kadhe, kata kamano ji ok kawe kaka tuo, to parne en gima koko geng kata koko ngima tut to nyalo miyo kata ng'ama miyo ngimane. Aba medo jiwi mana ka jalonyo wacho ni kadipo ni minodi kata watni moro gamoremo, onego bende wamiyo gi support, mok ni iwegi aweya, kata bed mani nyathi sikul samoro gamoremo, kik wajwang'gi, kik wawuone gi marach, kik wakirne gi wach, kik wabane gi wach, nikech samoro bayo wach kata wuoyo marach nyalo kelo negi gimiluongo ni postpartum depression, mabiro miyo gibed ga chiedh nade tok ka gisekonyore. Pod wadhi mbele ka endi daktari, okang'e ni ibe inyalo miyo kata mana data moro ma oseyudi kaluwore kod jogo endo mosekadhe achiedh nade machal kama endi. Kaka jalony, inyalo wacho ni joma mine mawito ngimagi nyalo bedo marom nade e higa kama? Data ma dhi mbele sani king'iyo World Health Organization e piny mangima, iyudo ka achiel kuom abiriyo kaka nasenyisi, but achiel kuom abiriyo mine manyuol iyudo ka ni at risk and end up bedo gi tabu mar depression. To iyudo ka tuo ni nyabedo mang'eny malo kanyo, nikech wan gi mine manyuol e dala to oko are accountable, wan gi mine mok bi osiptal, nitie kuonde ma poko chopi kawe data. Koro tabu ni nyabedo mang'eny malo achiel kuom abiriyo. To siko kodhi mbele, iyudo ka e achiel kuom abiriyo mano yudogi 25% koko thiedhi to end up no bedo gi total depression, makata in elderly kochieng' mobedo ng'aduong' to en aena ng'ama depressed, sama gimatin nyalo tere depression, gi end up ni koro gibedo followed up under psychiatric unit, kata jok madil koro gi weche stress. Iyudo ka ng'ato koro chuno ni counseling be nyako dhiye, ichak miye yedhe meke antidepressants. To kodhi mang'eny tiyudo ni ng'amiyo kuom higa koko chiem malong'o, ok onind malong'o, iyudo ka moko kuom mine moko tamore kata chiemo kabisa, nyathino kodwar. Usewinjo weche mar ng'amiyo onego nyathi? Yes, mago timore nikech postpartum depression. Iyudo ka koko obedo identified mothiedhe to kata nyathi nyalo anga. Mi usewinjo TV kae kata news kuwinjo ni miyo nego nyathine, iyudo ka miyo kende notieko ngimane. Koro yes, onyalo kelo thok mar ng'amiyo gi ng'ade. Manyiso ni mago pek ma tuo ni nyalo kelo ne ng'ama miyo. Koko geng'e kako thiedhe, mama samoro ok chiem, nyathi bende ok yud chiemo, ok yud chak malong'o man gi nutrients. To iyudo ka kata paro mar go kawo ngimane. Iyudo ka ng'amiyo nyalo kata de kata nyade nyathi. Yes, kech koro nyathini oneno nyathini dhi sandore, ere tiende nyathi osandore. Koro mago gikwa. Janeno Moloyo TV, samoro nyalo bedo twak ma iye tek, kata kamano nyaka wawinjire ma wang'e ni samoro amora miyeno ka watni kata jaodi kata jalno midak godo gamoremo, wamiye uru support mondo mi gik machal kama gendi kik timre. Wakaw yo mathin kod duka ma endi, to jalonye dhi lero to thieth mar postpartum depression en thieth machalo nade, to nyalo kawo pesa marom nade, to kendo nyalo kawo kinde marom nade. Med mana kete kanyo endo, an ka nikechin. Arwakini machiegni kendo janeno Moloyo TV, koro wadhi mbele kaendi gi twak kawuono chenro mar ngima mwandu kaendi wawuoye wi achiedh nade ma joma mine kadhe, kata midendo gi dho ombogo ni postpartum depression. Mano depression kata achiedh nade ma joma mine kadhe tok ka gisenyuol. Kendo an kaendi gi jalony, okolonwa gi kachiel oleronwa gi mondo mi wang'e ni to kare gini kare en mana gi rach machalo kod maini. Luonga ni Ruth Ochungo, wan kaendi kod Laktar Steve Odhiambo Juma ma wagogo mbaka kotenore kod wach ni endi. Pod wadhi mbele daktari. Wawacho ni kod wuka moro dang'eyo ni to thieth mare nyalo chopo nade. Kata kamano kapok ochopo thieth mare, wang'e ni nitie tuoche magamrega. Gin tuoche mage ma samoro ng'ato nyalo yudo nikech en gi postpartum depression. Nikech waenga ni
wang'ega ni tuoche machalo kayaki gibedo connected kia TB ang'o. Sama ng'ama mama nigi tuo ni endi moyudo tok nyuol, ang'eni ngimane ni kama rach nikech tuoche moko nyalo make. En gi risk mage mag yudo tuoche mamoko. Mokwongo kaluwore gi kaka ng'ama nigi postpartum depression presenter, ng'ama okonyore kiyudo koko chiem to en at risk mar bedo malnourished. Odhi bedo ng'ani gi deficiency dende. Nitie gik ma odhi reme dende mabe tiyudo ka nyathi dwaro dhoth to miyo bende ok chiem. Koro yudo ka ng'ama kamae ni at risk mar bedo gi deficiencies mokwongo. Mar ariyo, seche ma dendi koro ol nikech ionge minerals ma prevent infections, ok ichiem malong'o, iwinjo ka dendi ojony, en at risk mar yudo infection. Nitie infection mayudo ng'ama mine around 6 weeks kosenyuol, iluongo ni puerperium. Koyudo infection during this time iluongo ni puerperal sepsis. Koro mine man gi depression nitie risk sana mar yudo puerperal sepsis. Puerperal ni dangu mondo mi dawa man dala winje okang'e dange lere na gidho nagi. Puerperium wawacho gi kaka jok mati deal gi jok ma mine yor nyuolruok ni en muda mar seche ma miyo konyore nyaka wige 6. Nyaka wige 6 bang' miyo konyore. Seche go iluonge ni en puerperium. Mano ochal ng'a gweno manyo butno. Koro otocho. Koro seche go pod en delicate. Yudo ka seche ma ng'ato delicate to en gi kibaji, ok ochiem, dende ol. Mano odhi yudo complications mar infection bedo nyayudo. To kodhi mbele iyudo konyalo end up gi complication mar ochopo koro en fully depressed. Kata koro bang'e kono en ng'ama kata wach moro otimore matin to depressed. Gimatin pesa olale lwete matin to obedo di. Koro yuda en ng'at ma koro appetite onge, dhoge rach. En ng'at ma gimatin tisinjo ni pressure bende jomoko wacho ni pressure ne oidho. Gimatin kamae to manyiso ni postpartum depression nyalo miyo ng'ato bed gi tuo mar pressure. Onyalo kelo mago bende nikech seche ma in stressed all the time, yudo ka dendi ka nitie kaka Nyasaye bochwe mo adjust. Ka in gi pressure to nitie hormones ma idho, to ka gibudho for long yudo ka koro ichopo iyudo hypertension. Kama koro mago tuoche ma ng'ato nyalo gamo. Mondo mi wageng' gigi, warit jogi. Mondo an mae wach madanga koni janeno manodo TV. Mondo mi wageng' gik machal kama giendi, warit jogo ma osekonyore. Ng'ini samoro ng'ato konyore alwora mokonyore ok ber ahinya. Chiemo onge. Magi nyalo miyo ng'ato bed gi tuo ni. Kendo kele mang'eny. Paro mang'eny. Seche ma miyo dhi neno ni nyathina nie onge kako dhi chiemo, kako dhi rwako. Samo kata ni kako chiemo wuon en monge. Yudo kamano rwake tabu ni direct. Walora ne kar thieth mar tuo ni koro. Thieth mare nitie mokwongo wakawo jok ma oseyud ni nigi tabu ni. Ichako gi gimiluongo ni counseling. Hocho intie gimitimo ni either inyatimne ng'ato kivyake, ikawe tiyoe kivyake, kata ikawe tiketi group. Kose oi kivyako mineno ka igoyo hatua maber. Ichako gimoro tikawe tiketi group mar jok mosebedo gi tabu ni, ginyisi kaka ne gilo tabu gi. Iluongo ni group therapy. Individual therapy, counseling idhi mbele mondo nyisi ni oko tek kakipare no. Be okin kendi jomoko be bedo tabu ni to nitie ngima bang' mae. Nitie nyathini dwaro kamae, kitimo kama tibiro yudo kamae. Mar ariyo iyudo ka waketo jogi yedhe moko iluongo ni antidepressant. Yedhe gi improve moods margi. Iyudo ka seche ma mood ne rach oywaka to yudi yath mamiyo koro mor. Oduogo oneno ber mar maisha, onyalo chiemo, onyalo wuogo teri e chiro, odhi otim gigene, oyudo kata ka en miyo mane uso mena usa lot to odoge kibanda. Yes, oyudo ka koro en calm.
kendo gotieno nindo mayom kamano. Awinje kwacho karocho kaendi kar counseling to kawinjo kigwelo familia kata wuon pargi kata jogo moluore magi be onego bed ni rwako karocho kaendi mondo mi ging'e gima nyako ni kara ng'ama miyo ni kade. Koro wuon pargi gi familia moluore bende nyaka bed jok ma nyaka irwako karocho kae, nikech ubro bedo kudhiere tang'o miyo ma miyo ni ywaka. Onego bed ni unyalo understand, unyalo nyaka nyuol tinde oloko nwaki siko mana gi ywak chunye racho kochien. Yes. Koro nyaka rwak jogi bende ma gi understand hogi ma gimbe ginyisi ni ma gima dhi mbele kunyalo konyo miyo ni kama ka un kuma seche ma oro nitie tiyudo ka miyo nyuol to ode onge kata kibuyu mar pi. Koro ka support ka koro family be kong'eyo gima dhi mbele to biro konyo to kwawe kende bende seche kata tinga nyathi diero tieno ywak the online nyalo mi bed depressed. Koro yudo kata ka iyudo ne ng'ato ma nyalo konyo kata joma dichuo be koro bedo encouraged, nyaka make sure ni jaudi konyuol to support nitie. Ok seche go kikete embe gimochamo onge ka en chiemo koro nyaka ng'adi chuo kelo. Koro ineno ka ne kanyo imed malongo kama ni wuogi joma chuo joma chuo moko ma minode okelo wendo mina jokonyore okelo gweth. Ng'eni gweth nyathi en gweth ma ka Nyasaye kendo mor nitie. To seche go koka en onge miwega ni kraijino nokochiwo. Owacho ni nyathino ywak duoge ot gotieno sai. Nyathino baro wiji. Mano mako. Gima mama ni cham ka onge. Sabuni mondo luokre go bed maler onge. Wuona gi joma chuo. Koro joma chuo nyaka koro make sure ni wakonyo, wamiyo gi support, social support. Inya bedo ni golo pesa tionge. Pesa no kudhi miyo nyathi lengo tien. Seche ma miyo chaol imbi konye. Ng'ato ko oting'o to iyudo ka soro miyo ni nosedhodho nyathi to nyathi pod ywak ting'e nyathi oyieny. Koro ng'adi chuo nyalo kawo nyathi miyo ywe matin. Iwe matimore gotieno. Godiechieng' iyudo kata kaka ng'adi chuo kata kodhi manyor pesa tiweyo ng'amiyo nigi to mokwongo mine manyuol mokwongo ng'ato seche moko kia kata luoko nyathi kata dhodho. Koro mae mawadwa ni the community around nyamrerwa nyaka ng'i jogi ng'amo nyuole e community ni machiegni. Daktari kik wiwa wil ka indi gi nyithindo manyiri be manyuol ma samoro onge kata gi wuon pargi kata ng'ama miye support onge, odak gi dagi odak gi waigi miye gi mawaidha maesa jogi nyaka bende tem matek yud social support. Ka in gi watni onya bedo no nyathi school to kier oyudo obedo mapek nyaka imiye social support. Nono to nyathi mokelo no en bende onya bedo gi depression to nyathi cha biro umi at the end of the day. Koro the main thing in social support. Inya bedo ni ne en nyathi mane timo maber e school pache koro biro ni koso ka kanyol kama to school orumo. Ngima masani yudo ka koro nyaka somo nie jiomi a lot of emphasis. Tineno ka nyathi kokier to seche moko ng'at mane chule fio kiero ko ni an hawera mano rach kendo wakeso ne jogi maisha. Janeno Mololo TV kaendi wapuonjore kendo en puonj ma kikawo. Ang'e sama weni endi nitie nyathi moro kata manyako manyose gamoremo kata miyo moro mayach kata manyose nyuol kendo kadhe pek moweni. Kadipo ni neno gi klak seche giendi to ma en watni kata en mana jirandi tem mondo miye support mowinjore. Weche mag bolo wach ne nyithindo manyuol ok en gima ber, nyalo miyo gam tuo ni endi ma wadendo gi dhombogo ni postpartum depression. Aneno ka sabe ma wawang'wa kata kamano nyaka lide ni to kar thieth mani wuoye mar yath michiwo ka en thieth manyalo kawo muonyo menda maromo nade mondo mi ng'ama nitiere gi tuono sani endi okawo kang' kachiel mondo mi odhi osiptal odhi konyruok. Kuom omenda tek wacho nikech seche gi yudo ka serikal maduong' gi meke county bende konyo ji e yor chulo bills. Yudo ka nitie Linda Mama, Kisumu ka nitie Marwa ma kibiro godo to kionge go NHIF nitie to jok mabiro cash ok en pesa maduong' sana. Kidonjo ti register jatuoni, kise register jatuoni ti idhi nene. Kuom ng'eny yor nyuol gi pesa gi sirikal otemo
otemo kao. Koka in gi ng'ato kik iluor, ok en pesa magoyi kibaji. Yedhe ka bende bechgi yot. Yes, gin kidhi ng'iewo gi e pharmacy mar hospital bechgi yot. To kata oko kucho bechgi ok tek. Ok tek. Counseling itimo nono e hospital. Nitie counseling sessions hospital. Jaramogi ang'eni nitiego. County mar Kisumu nitiego. Asetiyo mabe ang'eyo ni nitiego. Koro oningo wati gi services ki. Kisechulo i-register ng'ato moro mar ticket cha. Yeah. To koro services ki. Oningo bede ni jatuo ni yudo nono. Every segment e yor nyuol. Yor nyuol e kuma sirikal okete ngufu ne sana kisefwenyo. Ok oningo mine gi mine gi ok oningo bende sandore, oningo bende yud counseling, yedhe ka bende beche yogore piny. Yeah. Yes. Koro gimara date mocho ni sani endi awachni ng'ato ni Kisumu ka endi mantiere koda tuo ni endi mar postpartum depression. Obiro Russia. Ochako gi kanye? Kata openjo ng'a? Kata daktari madil gi weche gi endi iluongo yani nyinge mar kizungu ma ng'ato nyalo manyego en mano. Mokwongo kidonjo Russia kisenyuol. Yeah. Mine mosenyuol moduogo e review. Ichako kacha e casualty. Casualty en kuma jiteko donjo to chako go. Yeah. To ibro yudo receptionist manyisi ni register ka. Registration mara shakani hapa ni shilingi 50. Kisa register to daktari dineni. Casualty kacha nitie daktari 24/7. Kose neni to fwenyo ni mai gi maingo to ori e clinic. Mine gi wathiedho gi ka gi adala. Ok idwa ni seche dikoki ichako i-admit. Ithiedhe ko adala. Clinic cha bedo Tuesday, Monday, Tuesday. To counseling to bedo 3 times a day. Koro ko wase identify jatuoni 3 times a week. Sorry. Kose identify jatuoni through casualty tikele clinic. Koro nitie daktari ma yor nyuol. Dakteche gen. Yeah. Koro ng'ama nitie duty bro yudo. Bang' mano obi mi yath to counseling sessions ka be dhi mbele. Yes. Agero ni jogo matimo chokara mathiedho mine mantiere kod postpartum depression giyudore e ute mag thieth. Wachni Nyanza te kata obed mana Nairobi kucha ginyalo yudore kumoro amora. Mana dia. Yes. Koro wachni mogik kapok itieko inyalo lidho negi kuonde mang'eny yude konyruok nikech ng'eni ma en gima timore kendo en gima timo jowa to ji mang'eny ok ong'eyo inte ya ang'o miching'ane tindo dak mana ywak tindo ko chiem nyaka ncho nyuol dende racharacha. Ma en tuo. Kik ipar ni mano endo mama no nitiere gi kite moro. Kendo ka chiegi kata mana chio wadu kata mana minu moro nyuol to siku mana ko ywak kik ikaw gino gima en gima kawaida. Mano en tuo umemanyo thieth mondo mi okonyi. Wachni mogik daktari atieko. Wachna mogik akwayo oganda mondo mi omi mine monyuol kata mapek support. To kopo timore osiptende temeke sirikal nitie counseling department to ng'eny level 5 level 4 hospitals bedo gi specialist ma olonye weche meke nyuol. Okay. Kamano. Ikanyo janeno Malolo TV mane makela giko mar cheno ni endi mondo chieng' makawuono ageno ni wapuonjore wach mawego maduong' ni kineno ni watni moro osekonyore to siku mana gi ywak ok odwa chiemo dhoge rach kik ipar ni mano kite ba koro nyoyudo tok nyuol. Mano en tuo ma wadendo gi dho mbogo ni postpartum depression. Kawe kachiel tere od thieth mondo mi oyud konyruok. Luonga Ruth Ochungo ane makelo ni cheno ni mondo chieng' makawuono watudre kendo ngeso manyien e seche machal kod magi.